Yes. Sirkal bed ni ok winji, owinjo to koket tim to oganda osud nade ka gidhi nyime? Wan wabro dhi mbele gi ng'anyo nikech sirikal bende nigi paro moro no ooyo gibro ng'anyo ang'anya to giol. Gima nyalo nyiso sirikal no kwa bi ol nyaka lokruok bedie nikech kata jogo mabro biro donje ng'ol bang'o gibro winjo matek kok waloso yorni. Koro wan wabro dhi mbele gi ng'anyo nyaka sirikal lokre. Jaramogi Jwang' iwinjo twak achiel kachiel ka wantiere kae kod Marion Adera kachiel koda ka Anthony Olweng. Watwaka ka warangane ngima jogo mantiere kod ng'ol e kindegi mag ng'anyo gidhache yo machal nade. Tiagas gogi Marion wacho ni kata mbele ne kanyo tiagas imuojo, tiagas to bochopone. Anthony wacho ni kanyo koba tiagas kata ma iro koro ng'eny ringo bedo matek. Joma dhiri kanyo ka golo kata jok mane goli e point A kateri B wacho ni kidieny ma Gen Z ka osebedo ka konyogi ahinya. Weche gi thoth nyaka Jaramogi Jwang' ka sani nitiere paro mamoko makoro sanoda medo somo ka wuok kuom jopiny. Warangane ni kaunti ma Kisumu to chal nade? Mano ka gintiere sani kaunti ma Kisumu kod kauntis mamoko. Okinyi ma kaune chenro mar mbaka oromo mondo mi ka aduogo kae kod wenda wamedo go mbaka. Gikonwa ni ngima gi to chal nade e kindegi ka gintiere e chuny ng'wech ka ng'wech owuok. Gichunga chunga. Marion wacho ni koro kacha ka dipo ni odhi matek en gi joge kanyo ma Gen Z ma osebedo kodgi kumoro achiel. To wacho ni ka weche odhi matek ochung' koso oringo ka dipo ni jogi bende owere kode koso en gi ng'ama wuotho kode achiel kachiel e lweny